County ma Kisumu kabende watemo go nyoluoro mondo mi wang'i anena kaka chal mar skunde chalo kabende kama chung'e ni endi ma en Joel Omino Secondary School kata skund sekondar ma Joel Omino nokwongo wadhi skund sekondar ma Saverian kata kamano jotend skul mane wayudo kanyo ne wayudo ka pod onge gi ikruok moro amora ka giwacho ni ne gitemo ka ginwa ni gidonje portal mar NEC kata mbui mar NEC mano wach ni iyude duoko mag KCSE to ne ginendo ka portal no ne chal ka gima ne opong' ma ne gitemo keto andika magi mondo mi gine ka ginyalo yudo duoko mar skul to podi koro ne gichikowa ni ang' gitem kendo ka ochopo odhiambo ma saa 11 kiny wadok Kenya waringo ng'wech mwachopo Joel Omino kaendi kuma nigi jatend skul kaachiel kod japuonj motelo ne rango wechego eko motenore kod mbui ma bende konye ng'iyo duoko mopogore opogore abiro tere achiel kachiel mondo apenje ni to nyaka sani chenro osechalo kodgi nade kotenore kod manyo duoko mar skul ni ma Joel Omino machiegni ahinya madam inyalo bedo abeda then ilernwa ni to chalo nade nolande ni kawuono mondo mi yud duoko mag nyithindo nyaka udonje mbui mar NEC eka unyo yudo duoko go osechalo kodu nade nyaka sani bentie duoko moro amora museyudo erokamano iluonga ni Grace Nyaoke an jalup jatelo ma skul mar Joel Omino Secondary School awacho ni amor nikech duoko ne waserito to kendo nolande koro agoyo erokamano wan gikruok ni ka olande to wabiro mana chako mondo nyithindwa be oyude mapiyo piyo wasebedo kwateme ka ochandowa matin network otheko to kata kamano kama koro wantiere ni wasechako yudo results mar nyithindo kendo wan gi mor kabisa wasechako yude sani useyudo duoko mar nyithindo adi kwang'iyo waseyudo 2 nyithindwa 2 waseyudo duoko gi ka kawuono anyalo mana ng'eyo ni Joel Omino ne o register nyithindo adi manotimo penj to duoko mugeno yudo kuom nyithindo gi chalo nade higa mokalo nwa register nyithindo 119 to wan gi geno ni duoko dhi bedo maber moloyo kaka nwayudo higa moro mokalo mar 2003 ne wan nyithindo maber kendo wan gi geno koro kipimo duoko ma iga mokalo kod iga cha wach ni iga 2024 gi mar 2023 iga ni neno ni dhi timo maber koso wan gi geno kendo wang'eyo ni iga ni wadhi timo maber moloyo iga manokadho cha inyalo mana ngeko ni duoko ma nyithindo 2 mosewuok go giyudo alama mage gi mage duoko 2 moseyudo gin mana mek nyiri ma mixed school to wayudo mag nyiri 2 ma mokwongo waneno koseyudo B+ kendo wan gi mor mar 2 ni be oyudo C+ mamago nyithindo madier osetimo maber koro modongo be wan gadier ni gidhi timo maber erokamano ahinya koro kotenore kod wach network kata wach ni portal mar NEC matheko ni un gi geno ni odiochieng'wa kawuono ang' nutiek yudo duoko go teko so un gi chenro mane nwachako kendo notek wasekawo thuolo mathoth ka wamanye to koro waneno ka koro waketogi to kendo gibiro koro wan gi geno ni ka ang' odiochieng'ni orumo biro yudo ka wan gi marks duto mag nyithindwa te erokamano ahinya mana kamano Milton kaka inyalo neno kanyo wan kaendi gi jalup jatend skul ma Joel Omino kaachiel kod japuonj mochung' ne weche mag mbui matemo konye ng'iyo ni to nyithindo ma skul ni okalo nade kaka inyalo neno kanyo mano duoko mar nyathi mokwongo moseyud duoko ne ma bende inyalo yudo ka en gi min grade mar B+ mar nyathi mar adek bende aneno ka osechopo kanyo ma bende oyudo min grade mar C plain to mar 2 no yudo min grade mar C+. Pod wanyonore kaunti ma Kisumu kaendi kwa geno mar luorore e skunde molore ka kwa wuok kani wadeni wadhi skund sekondar ma Kisumu Boys kaachiel kod Kisumu Girls wang'eyo ni to gin ko chenro mar manyo duoko mar nyithindo manyo gi keto mondo mi otim penj mar 2024 ochopo nade ang' nwa ring kaendi ka weyi mondo idhi nyime kod weche motenore kod duoko mar KCSE